Erokamano ahinya. Jere, in bende awinjo e pachi kaluwore kod lalruok nikech ma en achiel kuom chenro ma bende kweth mar Azimio ne nitiere godo ahinya ahinya kaluwore kod pek mar ngima nyaka gi sani wang'e ni pek mar ngima pod racha mokalo kendo medo bedo marach kaluwore kod osuru mopogore opogore ma bende koro ijuogo e mwandu. In kaka jaod bura ahinya ahinya MCA mano e kar chung' od bura ma Kibra ineno ka nitiere geno e lalruok ma kamagi? Mokwongo abende asir wach mar ni kwe mane nitie e Kenya ka sani omiyo uchumi ma Kenya opogore gi mancha nitie dweche ariyo mokalo. Kiparo dweche ariyo mokalo, ne ji ringo kamoro amora e Kenya kae. Mano nyiso ni jowa ok ne productive, ji ok ne dhi tich. To kama itiye ema mwandu ilose ma ok ne timre. Jo Kenya ok ne chok ushuru kuonde mang'eny. Nyiso ni pesa mar riembo sirikal ne ok nyal yudre nikech ne nitie koko ei piny. To nyaka ne jakom kel kwe. Sani koro piny oling' thi. Jogi choko osuru kamoro amora. Mano nyisi ni wasego hatua maduong' e yo mar kelo kwe to gi lo yo mar wuoyo. Tadwa nyisi gima ma ok adapandi e wach mar wuoyo madhi mbele Bomas. King'iye maber tibiro fwenyo ni korka namba achiel ok ping wach ma wuoyo kendo giling' thi. Joma pingo wach mar wuoyo ni en namba ariyo ni kendo emoyenyo zaidi nikech oparo e pache ni ka ji owuoyo to en midhi gweye oko ka jomoko biro. Donge owuon nowacho ni nokosiero twak ma kamano kata mana kapok nochako. Em nong'eyo. Ka bende owacho ni Raila Odinga nosetiekre gi jatend piny Kenya mane gwenge mag Mombasa. Ema koro anyisi niya, mano to nyaka owach awacha mondo bende oluogo wang'e. To gima chande, kong'e maber ni ne gitiekre Mombasa, to ang'o moluoro? Ok obe ji wuo. Gima chande, oparo ni kapo ni jo Azimio wuoyo gi jo sirikal, to en midhi gweye oko ka jogi donjo samoro e sirikal. To jakom bende wacho pile ni ok odwar donjo e sirikal. Gima odwaro ni mondo jo Kenya oyud ngima mokwe, arita maber, ngima ma midak king'e ni idak kaka ja Kenya, to ka ji dhi yiero be yiero bedo maber kendo mokwe. To magi gik ma giluoro nikech en bende oparo, wiye moro ng'ise ni kapo ni ng'at mani kom ni owuok to odhi donjo mana e yo achiel achiel mane gidonjo go e sirikal. To kapo ni otim reforms to dhi tame donjo e sirikal nikech ong'eyo maber e kura migo achiel achiel ariyo ok onyal. Koro ok gidwar reforms gi. Emomiyo jok maluore machiegni ne konye e pingo wach mar bedo ka ji wuoyo. To sani en owuon kendo bende ode koro liel mach. Koro gigore kendgi. Omiyo ng'ama sire wach mar to wuoyo madhi mbele ni.